Nyulo manti gido itinade. Wakati wabala manana bwana. Niko chone ngaki simbe mkopa. Simbe mkopa mani kendo. Iningeni kole seta kusunguliwe ni kole ngisimu mrema ber. Karibu tu kisimbe mkopa kai. Ini lando de jidane na kausi. Imana beki manya chikidu kwa bwana by the way bwana. Wacha ninyateni niki. Happy chake kao nisimu mrema mkopa. Maler. Je mkopa go beyo. Jogo beyo. Jogo beyo sana. Jogo beyo. Batu kama dua ni mondo giteru go beyo na mbele. Ginde ka ko ichulo ka pesa musa masimuta michulo kata mandara mokari lan nege system pukichudo to giyoro ni gibede jo mbeyo bwana dong mago jo musip ni giyore kata mana meya moro ichulo go manyoro go ayte nyalo chamo go kata mana gimoro samare de marach giyoro ni mpesa dong ginyalo ri kata me mpesa dong gina Safaricom gina Safaricom jo mkopa go ngin no chako gitado dong gina mene gibiru gisola gini mane kikelo sola gitaya chia. Oh, gini tire gichako sola gitaya. Kagi sola gitaya mera meti gidonje yo. TV show. Gidonje TV. Gichaja mono kia ni michajo gega gitaya mane yo teka. Achiel. Mera meti gichaja gilwa de fridge. Cho tinde gidonje nyaka kitchen. Ne fridge jo mkopa kelo nyaka gas. Ichule mosmos. Gas. Gimane no kagidwe timo. Jo gidwa to ne mane bedroom. Vile mena video ni kore ni ikendo okelo mon maga mkopa. Ni biro Safaricom dilo sogino. Mano gi manyata sebero kor gi piny mo wuoe. Kore chulo mos. Mano leko mane babu koli. Nga. Wachane nyinge kitek. Itake tatek ndiyo but maja ngawa marija Safaricom madage miyo watich matiyo sani ni. Masani ta nyinge tek manyingu misungu anakia wani. Misungu bakata nyingi misungu takia temo. But gimage temu. Yo mkopa kolo kama kolo kichope no. Gikel mamon ma michulo musumus. Kata kori nyuwa me musumus. Gikel mon machalo token makiketo korumo to dhi. Timai. Batu giye ni nyalo wel. Inyalo wel. Ok ni manyoro mano maicha michakiduo. But dong be chudo gi bibro pogore. Dong nyiri mama mbasa to nyaka pogore gi Kisumu. Kisumu mama so mama oro ni message go kini kicho ni aje boy na koro mako tango. Imomo sinango. Aje boy na. To nya Mombasa. Ni sani I love you sawa. Dong ongera achu siepa. Ni ulugini. Mombasa to kudesi mupesi. Mtazamaji chaonge kanya. Ndugi mpenzi ne maneno nini? Mtazamaji. Mpenzi mtazamaji. Bwana make tango ikiaka Kiswahili. Maxika daito kale nili amboga ninda lomoko nindiga sikulu to kale no de mana kwa. Ana de sikulu da diecho no ka die class. Atier. Bwana jekunje takbiro bwana eto bemoka ziriki sinde mara mkubwa. Bwana